Baba anasewuok puodho. Koro waket beti gi ot kama tin. Iketo beti e ot nade? Dong asewuok puodho. Koro an weche mag puodho adoyo maber malich. Alot go kenda loso igi mayo om. Iloso. Kamano. To wachiaye ka be iparo. Chiaye. Dong apelele ni ka winjo bed ni dhi ng'iyo negi chiemo e tie aora. Apelele ng'ielo bine. Ya baba yawa, ningeni magi weche machwanyo chunya. An atsika tie kon gi koni mano kanyal yweyo yawa. Ok anyal bedo na yweyo. Ka koro pelele awe kaka no bedo piny ka to an adhi puodho. Kata ka puodho kendo dwani mondo mi adhi amany ne jamni kendo chiemo e tie aora. Yawa. Nairobi yawa. Gari osuoye kendo owinjo matek. Sani Nairobi notiyo weri kode. Akwai. Weri gi nyathi. Luora an babau. Babu miya tich matek. Kendo kata ka an adok amanyo ne jamni kendo chiemo yawa. Tima, ibiro bedo gi gweth. Koro en ok obi bedo gi gweth. En wewe gweth ne, mano mari teini mikawo. Minwa. Asekelo ne jamni chiemo kanyo. Janabi marwa ni chiemo matek. Guda ni tahero. Bedwa be janabi chiemo matek kabisa. Janabi chiemo matek. Ibiro konyo janabi. Nadwa na dhi e center pale kendo ng'eni tinde yore nyaka na wuok dala ma Nairobi. Gini osebet ka koro sani aneno ka yore moko gwenya ka. Mok ang'eyo ni luwo koni, kusiluwo koni mondo adhi e center. Gino chanda ka mok ang'eyo ni adwa na dhi ariera matin. Bete dala be nyalo romo. Adwa ni kon janabi. Janabi ma nyaka tim gini. Luonga ne janabi. Janabi ne. Adwari ka. Adwari. Iwuoge luongo janabi. Janabi ya. Antie baba. Adwani ya. Yes. Iterna pelele. Town odhi ong'ene nikech ndara osirwenye. Nyaka njo tikni 30. Pok oduogo ni kana dala kadeka kaka uno be en smart. Kure na tere odhi oriere matin. Oriere matin nyise. Adwa na dhi ariera. Adwa na dhi ariera buro. Bana ol kata lukruok pok alukora kaka na puodho chak igola kendo adhi amanyo ne jamni chiemo. Owinjo bed ni koro yweyo matin kata yweyo matin ta lukora. Kendo chak ugola ni ati adhi tero pelele riere yawa. Iru ka pelele to odhi nyori soda nyaka nyori soda. Kosariam. An Timotim ne kona uru mambuta mawiye rom kama. Baya, wato nitie weche moko ma ok buketa go dala kae. Koro sani pelele en kaka no Nairobi. Janabi ng'ama ng'ongona to dwa no dhi donre kode yo. Konyalo tera to tera. Koko dwa. Asewacho kaka kisano kang'eyo. Fadhuko mabeni tera. Biunda riera. Ya. Tera an yo maka ok ang'eyo. Pelele ado kibichanda kamano ni baba chuna na teri wuoth. Ok kibichanda. Ng'eyo kaka dak Nairobi ng'eyo. Ang'awa ng'ongo ni maine munjo be ni tera wuoth. An makeda ni mondo mi ateri wuoth. Ok wuoth e center. Mama ado nitie weche moko ma ok abiye lakini pelele wadhi adhiya. Biuna dia. Sawa fadhe wagine wariera. Osiem na yo. Ukela mbuta mawiye duong' maromo gi wiu. Janabi. Apenzi. Bana to mapera ni bana. Nagiro maper joka pita ka. Iningeni madongo joka pita. Nyaka ni Nairobi be sechamo kata mana. Okachamo mapera bwa. To dongera ni pon mapera joka pita ni ibi bile kaka mapera madala ka chamo. Mapera go chiek malich. Magi ata pono gi. Mapera gi adwa pono gi. Apona imba kowni. Dhi mondo idhi pon mapera. Mondo ambi kona to kapok idhi. Tingeni. Wan
gichiek kawuono. Chiek to gi chiek. Nyori Neno yadhni. Nyori ng'eni na biro kaka Kaso. Yadhni opogore gi ma nyaluo to ma cha nyamisungu. ma Ma nyaluo. Koro nyamisungu cha mit ga mali. Koro nyamisungu na midhi pon. Cham nyamisungu. Nyaluo to weri go. Wacham nyamisungu mondo koka wadhi e center kuma ifadho wach. Sawa. Cham nyamisungu. Ambi kona kata ma nyaluo no. Lakini hata nyamisungu mera kona ka nyamisungu. To anyalo kiko koka waringo dhi e center. Anyalo kiko gi. Mapera Akaw nyamsungu ta tiek gi nyaluo ni tagine. Pelele. Yes. Rita wuod wuora mondo wakasre walaw ginene saa mondo wadhi. Ing'eni baba wacho no akaw ne wingege. Yo wacho wingege. Koro rita. Wareta pon mapera go. Mondo walaw saa wadhi e stand. Kikidi kon mama sani. Iwinjo kikidi kon ng'ato. Adhi wacho. Ambi ng'eni ne okang'eni guok nitiere ka. Ere kaka inyalo wuonda. Okawuondi ajira na ka inati si jadala ka gugi go ng'eyi. Kata mana nyoro ne wadhi gi ng'ane okuto dongu igo ng'eyo. Wan wadhi ka kanyo wane ga guok adier guogi nitie guogi ang'wen madongo. To kare guogi kidha malongi we go dudu. Ng'amo kelo guogi ka kawuono yawa. Ng'amo kelo guogi mapenjo ka Peter ni endi. Adwa dhi dala nago. Iwinjo. Pod gintiere kanyo ok wanyadhi ga malong no. Aparo gi long cha gi kidho. Ya to koka longi manyien mane agodo Nairobi kokirwako ating'o long achiel. Ating'o long achiel. Long tok sida dhi mi kata mana sid weche ga irwako. An longi ka okro ma iduong'na. Ne bedo ni mos iwinjo. Ana dhi nyiso baba. Adhi wacho. Timnia waluchre to wadhi dala to wadonj gi tok pacho. Kapod ok newa wadhi. Asai kik idhi full asai. Wadhi full. Wadhi waluchre. Wadhi.